Diambo. Millicent Diambo ka intiere boma ma Kisumu kono nyaka sani inyalo nyisowa ni isechopo nyaka kanye kata intiere kar chung od bura mane e kaunti ma Kisumu to chal mar luto ombulu nyaka sani chalo nade kama intiere gi sani Millicent. Ero kama nanya Joyce, achiel kachiel kwa wuoko bambo kuma bende maendi en kar chung od bura ma Kisumu West ma bende oganda kaka inyalo neno kanyo oganda osewuok oko kendo giwuok oko karom gi mondo mi ginyal luto ombulu odiochieng' ma kawuono kaka wang'eyo ni Kisumu County kaendi ne wan gi oganda manondikore kaka jondiko ombulu maromo 606,754 ka bende tisend ombulu mag luto ombulu duto ma bende nitiere kaendi mawinjo be ni walimo odiochieng' ma kawuono gin tisend 1,000 nyaka gi 70. Gi seche gi kaka inyalo neno oganda meno donjo ka bende ikelo jogo ma bende ikgi oseniang' mondo mi onyal luto ombulu ka bende wadhi mana nyime ka gi thuolo ni endi adwa teri achiel kachiel ir jaod bura ma bende en women rep mar county ni endi ma bende osetieko luto ombulu ne odiochieng' ma kawuono kendo ochung' olaro kom mar kar chung od bura ma Kisumu West machiegni mondo nyiswa ni to chenro ni endi no chako saa adi to chenro ni dhi nade tang'o monyalo wacho kotenore kod bende wach mar wito oko luto ombulu mag counties ne kombe governor mar Kakamega kod Mombasa machiegni. Kamano. An Rosa Kinyibuyu, an asebedo woman representative mar Kisumu County, to sani koro achung' kaka mjumbe mar Kisumu West. Adwa na wach ni chakre saa 12 mano yaw dhoudi mag ombulu, asebedo ka wuotho e polling stations mopogore opogore. To no kamora ahinya gi turnout mag okinyi no nikech nawe ni ilo dhi miyo ji wuog ahinya gokinyi to kata kamano aneno ka sani to koro ji owuok maber kendo an gadiera ni ka koro ang' tijni rumo saa 11 to wabo bedo kata gi 85% katin ahinya. To gimochicha moro matin en ni Kisumu West ka wantie gi clerks mondiki e tij IBC mar kawo ombulu ni. Clerks 1,031 to iyudo no tergi mabor gi kama onego bede ni gigo ombulu. Koro chich na en ni tiende ni wadhi lalo ombulu 1,031 gi. Koro wawuoyo gi returning officer ni nyako mi jogi thuolo kata ka gipusra achiel mos to gidhi go ombulu to giduogi nikech 1,000 mano kwan mang'eny ahinya. Ang'eyo ni deyewa gi kwerewa nikech koro lwete gi kamoro koro sebedo motegno matin iyudo ka mashin mar ok mak lwetgi maber. Koro samoro ok yienegi ni kata kondik gi ni gin registered voters tiyudo ka mashin koro ok mak lwetgi. Koro jomoko kuonde moko kaka Rari Beach ikonegi ni timuru rito. To timuru rito to magi jowa ma koro oseol ma igi koro sedhi mang'eny. Kamoro be gituo. Koro chunygi gore kendo chunygi ol ma koro giriti gi wuok gidhi. To nitiere yo monego bed ni itimonegi mondo gigo ombulu. Kaka inyalo ti gi kipandegi. Ka ne gisendikore ka jogo ombulu, kipandegi pod nyalo konyogi, nyalo scan kipandegi minyis ni karadier gin jogo ombulu. Koro mano be wawacho ne returning officer ni nyako tim mano nikech jogo sewuok mabor to koro nyaka gibe giyud ratich gi magigogo ombulu. Gima koro timre ni koro Mombasa to gi Kakamega ni tich ma nikech constitution wacho maber no ombulu igoyo tich ariyo mokwongo bang' higni 5 dwe mar 8 to kowach ni moko iwacho ni gite to gima koro timre ni kelo chich kuom jopiny kendo kelo tension matin nikech jopiny neno ni kara ywak manyocha gi ywak ni IBC oikore malong'o ni kara en adier nikech kiwacho ni ballot papers kiani no gwenyore nade to ndik gi kendo migi tijno mae tich monego bed ni ne gin ng'iyo kendo ginono mo ginyal weye ni samogik kore kiwacho ni ok giti gombulu mano okelo chich mang'eny. Erokamano ahinya king'iyori gi kar chung' od bura ka ineno ka yiero dhi nade gi kaka in achiel kuom jogo ma bende laro kom e kar chung' od bura. Awacho ni asewuotho to kendo an very hopeful nikech ma gweng'a moke chung' na mokwongo ka nasechung' before to kendo nyocha gimiya thuolo machung' kaka woman representative mi giyiera to gineno tich manyocha tiyo gi gigo kwan matin cha to gi kama lach
ni constituencies abiriyo. Koro ang'eyo ni ging'eyo ni ka koro da yud mana constituency achiel ni anyalo konyogi molo kaka asekonyogi. Ero kamano ahinya. Mana kamano Joyce, adhi tere achiel kachiel ir jopiny ma bende pod ogoyo lai kaendi mabor ahinya mondo ginyiswa ni to ne gidonjo kaendi sadi to bende gisenyalo go ombulu to ikruok mane ma giketo odiochieng' ma kawuono. Ibiro ka sadi to inyalo mana nyisowa matin to be isego ombulu to ni chopo sadi. Ikruok chalo nade nya 2 okinyi nyaka ne odiochieng' ma kawuono ji chak go ombulu ma bende oserite piny Kenya kae. Adier biro ka sa 12:30. Biro ka sa 12:30 to ombulu ji ng'eny pok abolo pod warito line. Ero kamano ahinya. Nyaka ne wabi pod warito line, ji pod ng'eny to ji obiro mang'eny ka rombowa koro aneno ka wadhi maber. Ero kamano ahinya. Na biro ka saa 9 to pod ane line pok achopo. Abiro ka saa 9 to pok achopo line, pod amako line lakini aneno ka wadhi maber kabisa. Kamano ahinya boteri rowere mondo ginyiswa to gindo ne gichopo ka sadi. Ne rawera inyalo miya pachi kotere kod go ombulu bibiro timo. Ne wabiro kar kaeri saa 9 lakini sofa waneno ka line dhi maber, gimoro amora dhi gi kwe maber. Ero kamano ahinya. Abiro kawo ng'amo gik mondo miye mbonji. Achopo ka saa 9 to wachopo ka piny opong' to wamor nikech wabiro tero jok ma wahero kendo wadwaro ni mondo wago ombulu gi chuny achiel ma kawuono nyaka wang'e ni wayudo loch wakeli gweng'wa be kaka ng'e to mano be kaka odhi. Ero kamano ahinya. Ne wamondo ka sa 12 to pok wagocho wane line waniena nena ni nyaka wagochi. Ero kamano ahinya. Mana kamano Joyce kakineno. Ero kamano ahinya. Nachopo ka sa 10. Nachopo ka sa 10 to nyaka sani pok adhi dala. Sepango madonjo chako nyisa na doge room 3. Ema pange antieni. Mana kamano Joyce kaka inyalo neno kanyo oganda oikore ka bende ka inyalo neno gichanore ka girito mondo mi ng'ato ka ng'ato sani ochopi mondo mi onyal luto ombulu onyal yiero jatelo modwaro nikech juma kawuono Tegruedhi ma bende nowuok e papelela ni gidwalo telo e kombe mopogore opogore kata lemo mag siasa. Ka ok kamano kionge penjo moro amora wadwa wuok Kisumu West kaendi wanyal ringo wachop kata Muhoroni kata Nyakach mondo mi wang'i anena ni to kono yiero dhi nade oganda wuok oko koso nitiere kuonde ma yiero pok ochakore. Joyce inyalo dhi nyime gi sechegi mondo mi wambe wanduny ng'wech wadhi wang'i ni to polling stations moko e kaunti ma Muhoroni kod Nyakach dhi nade nikech nwasechako giseme wan Kisumu West ka jowetewa bende ogo tach Kisumu East mar kelonu gige kaka gitimore achiel kachiel ka wakelonu kod gikukugi kaka oganda omolo kaka jotelo molo kuonde ma gilute ombulu gigeno magin gogi kaka bende yore mag arita kwe dhiyo nyime. Joyce. Ero kamano ahinya Millicent kapod wantiere mano e kanyo e chal mar arita kwe nyaka sani duol matayo weche mag yiero e pacho kae tiyo kod obila mago mohewo 15,000 mar neno ni chal mar arita kwe kinde mag yiero bedo makare. Kama intiere kanyo e kar chung od bura ma Kisumu West chal mar arita kwe nyaka sani chalo nade Millicent?